ne en wach malich ahinya. Koro migawo mochung' ne chenro mar nyithindo ma omakore gi riwruok moro ma ok mar piny owacho ochiwo tiegruok kod puonj ne jofuambo matiyo e kaunti ma Homa Bay e wi chike matayo ratiro mag nyithindo. Tiegruok ma kamano nochwal mar konyo jofuambo ng'eyo moko kuom chike matayo ratiro mag nyithindo kod kaka onego bed ni ratirogo mag nyithindo iketo. Jochiw tiegruok owacho ni jofuamb weche ni kod ting' maduong' mar konyo e chwalo ripode mag rito ratiro mag nyithindo kod keto e lela jogo marocho ratichgi. We've partnered with the Department of Children's Services, that is Homa Bay County. The journalists were able to be trained on the rights of children, the issues that children face, and specifically in Homa Bay County, whereby the perpetrators of children issues are basically the middle class, the upper class in the community. Gine magichalo ka gima ging'iyonwa kata gine magichalo ka gima ging'isowa gik matimore e gweng' mondo koro kata wadonjie wakony nyithindo. To e tiegruok ka be waluongo jofuambo mondo watieggi mondo koro ging'e ni to ratich nyithindo wacho nang'o to kodoko korka pend chik. Jofuambo ng'e tijgi ndeyo, lakini nitie chike moko ma ok ging'eyo kaluwore gi kaka onego bed ni gilando kata gindiko story mag nyithindo mobedo nyithindo